Odia ma Jumapil nyakorom ga juang tari pario ko dangwen na dwe na mara paga chiel ganario pario ko dangwen geno mara enirio makare machiegni chendo endatil kabende ngeo kawuono wantire gi weche manyien kaitang na wethuon joj bati ma ang ne bed kod wende kama bende angno gigomba kaka iketo piny Kenya ratil gi Newton Ogada manja siasa detwake lo ODM kachiel gi Odoyo Owiri jasiasa mo detwake lo UDA gidi keto piny Kenya eratil nyakorom ga juang anya weche mag siasa kine bende koro weche mag siasa medo gido piny Kenya kawuono Jatend Kenya William Ruto ramo ni obro medo dhi mbele gi golo chiwe kanisa mar juma achiel kende bang' Dioko Pere tamore kao chiwo mare mar milion 5 kabende jalop tamaro thicha Rigathi Gachagua bende koro singo duoge e pau siasa magi waikuni odhiambo makawuono bethuolo mag kodwa mbaka wantiere lai mar ote machuo kariyo adek achono no kabende wantiere lai Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thungweche. Wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana. Jalop jatend piny Kenya machon manothicha Rigathi Gachagua wasingo mar duogo mapeke pau siasa kendo en gi geno mar duoko Ruto pacho. We are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. Jatend piny Kenya William Ruto makochungni ok obiweyo chiwo ne kanisni sir kata obedo ne soke koni gi kocha. Pokadoke odanyaka sani nikech kwa pi mapongi ga kaiga to kendo ogonwa udi piny kaka konyra onge ayude mabati onda ged godo. Familia makothi ande omuko ute gi rachonyo no the county ma Homa Bay pod yaga chiedh nade ma omakogi. Machiegni nyakorom ga juang wantiere gi jaloko mara Wilson Ochuka nyinga Lydia Hukeyo. Jatend piny Kenya William Ruto singo medo golo chiwo kendo siro kanisa ma pacho ka gi omenda mar timo dongruok. Kado bono intend kanisa mar Dioko Pere no kwedo kendo duoko ne chiwo mare. Mano chiwo ne bad kanisa no mantie Kayole e county ma Nairobi. Ruto ne wuoyo kinde mano yuore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC e county ma Kericho kama no wacho ni okang' matamruok chiwo mare ok bigoyo chunye chuth kendo obiro dhi mbele gi golo chiwo e kanisni mathurka. Ne en nyasi mar lamo mano bagi gi kanisa mar AIC bade Makericho. Nyasi mano yuore gi jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi jotelo mamoko. Juma achiel bang' tend kanisa mar Dioko Pere tamro kao mich mar omenda mano ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto mar konyo dongruoge moko e bad kanisa no ma Kayole. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono golo duonde e wi okang' mane tend kanisa no kao. God gave his only begotten son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God. Ruto nyiso chung mare motegno ni ok obiweyo golo chiwo ngang' ne kanise mapachoka kowacho ni tamruok kao chiwo mare gi tend kanis Dioko Pere ok bimiyo we golo mich mag siro kuonde lamo. We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we're going to do. So, musikwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked because I know the secret of giving. Owacho ni ong'eyo ber mar chiwo to kata mana muma wacho ni chiwo ber malokao komedo ni kata en owuon kamogikie nikech chiwo mosebedo kogolo. Me as William Ruto, I am a product
of giving. Ruto singo chwalo chenro mag dongruok ne kanise mopogore opogore e kaunti no kendo timo dongruok e alworano koriwo koda ka gero chirni manyasani mabiro konyo jo ohala e tawo chenro maggi. Bende omedo jiwo oganda ondikre okumba manyien mar thieth mar SHIF. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Uende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Gharama yote ya Taifa Care ya the last 1 month tunalipa wiki hii in full. Ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia wa Kenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. Omedo jiwo yore mag pur e pacho ka en kod geno ni chenro mag golo chiemo e pinje ma oko ka ikele pacho ka biro chung' kaluwore ni oganda jo Kenya biro bedo kod chiemo moromo e kinde mabiro. Kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Mokom jodolo kaunti ya Migori opogore paro kod jodolo wetegi masayo jatend piny Kenya William Ruto ni tich otamo. Jodolo go mag kanisa mar The Power in the Blood of Jesus Christ Gospel kautelnegi kod Bishop Jojo Dera wacho ni kanisa onego bedni tiyo tije malamo ne piny kendo ok ber ka gidonjore kod jotelo. Bende giwacho ni jatend piny Kenya pok omi thuolo mondo mi otine jo Kenya makare ka gimedo wacho ni jodolo nyaka koro chung' e adieri. Kaka kanisa wan wa support rais, wachung' gi rais, jodolo bende mag Nyasaye bende wan go, to weche mawuok e dhowa nyaka walosi mondo wuog weche mabeyo magero. Lep tin to lep nyalo wang'o piny te. Koro miyo jodolo koningo lewa bed gi weche makier, to lewa oningo bed gi weche manie muma mondiki. Jaduong' William Ruto ma president marwa, jopiny ema pok owene thuolo gidiye mondo emomiyo pod gineno ni ok oti. Tong' neno wene nafas mondo opar gik monondiko, ke sama nuwuoyo gigo ne ka karande ne ndikone en gi gige logbook. Samu wene nafas ubro yudo ka wechego obro parogi kendo obro timogi maber. Kwa mbele ni mane en jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olando ni riyo mare mar duoge paw siasa kod mauma pek kendo chiko loso winjruok ma siasa e kinde kod duond bucha moko maogato keto godo tend Kenya Kwanza e orindi maliet. Gachagua oso sirikal mowacho ni opong' kod miriambo kendo osiko turo jopiny kod osigo mar osuru. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero ni Gachagua wacho ni ne odhire oko mar sirikal nikech chung' mare mar kwedo mibadhi e sirikal. Ikre uru aduogu. Ma e duond Gachagua bang' timo lamo kod tudruok matut e kinde kod juok siasa mamasawa mar Kenya. Gachagua koro ramo ngang' ni nyaka winj humbe higa manyien e paw siasa bang' ma wacho ni jatend piny tiyo kod tekone e siemo ne dho ot nikech ne okwedo chenro ma ok ni kare. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Owacho ni otimo lalruok matut kod kweth mag siasa ma opogore pacho ka mar temo yoyo jo Kenya kapok olando ayanga yo manyien ma odhi luwo. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyi biashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again shall we find ourselves in the hole we are in. And never again shall we ever gabble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected. Gachagua olero ni ne owite oko mar telo nikech ne okwedo mibadhi ma onywando chiwo rak ne kambi mar Adani kod chenro mamoko mag sirikal ma owacho ni ok kony jopiny. Bende
oseyo jood bura kuom koso bedo kod chung' ma ochwiny kendo wacho ni gisiko mana ka giluwo pach jatend piny makata en paro mahinyo Uganda. Mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri mimi nikasimamie watu wabomolewe? The culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Wabunge tafadhali msikubali. Don't allow it. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli. Na ndio walikuwa wanitaki. Ewi siasa mar masawa mar Kenya, Gachagua wacho ni Ruto osewito sir mar oganda mawuok Mount Kenya, kendo chakre higa manyien gidhi dunyore kode e siasa kaka kinde sudo. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri. Sasa tumemjua. Sasa tumemuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani? Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruok makelo ratiro mar oganda motis ni okoa uchumi koro dwaro ni sirikal oket lela winjruok mane giketo gi kambi mar Adani kapok ne homa kambi norak mar keyo teko stima pacho kae. Riwruogno wacho ni ber ka sirikal kawo pach jopiny kapok giketo kokgi e wi orak moro amora. Gikwayo od bura bende mondo mi kik chak kal paro mar medo gope mag sirikal. Fredrick Omondi nengiler. Ka giloso kawuono e boma ma Nairobi, riwruok mar okoa uchumi wacho ni kata obedo ni nengo mokwuono dok piny, to pod ngima pek ne jo Kenya nikech nengo mar mwandu kod chenro mamoko ni malo. Giwacho ni nengo mar mauta pod ni malo e piny Kenya, kopim gi pinje ma oluore ka gidwaro ni sirikal odwok piny nengo no. The government has many times referred to the decline in the price of unga, and also, of course, fuel prices have come down globally and similarly for Kenya, but the palm prices in Kenya remain high compared to other countries within the region. At the heart of reducing the cost of living is a need to reduce the cost of fuel, which remains the highest in the region, and a rethink of the continued and recent increase of the petroleum levy. Okoa uchumi dwaro ni sirikal ochiw ler ewi lal ma jo Kenya oyudo bang' ng'eto mar orak mane omi kambi mar Adani mondo ota chenro mag ketrako mar keyo teko sitima kod chenro mag bero paw ndeke ma JKIA. Gidwaro bende ni jotelo mane osiro lwedo oragno mondo ogwe tao, ka ok kamano to jood bura mamalo othechgi oko e apisi. We believe that the state must come clean on the liabilities caused by the cancellation of the deals and the details of the investigative report that guided the decision to rescind the deals as cited by the president. Such a report must also be made public, and action is taken against any Kenyan official found culpable of corrupt practices in the deals. We call for the stepping aside of all senior state and public officials who are involved in the contracting and defending of the Adani deals immediately. If they do not resign, we call on the president to dismiss those who hold executive offices and powers. And again, if this does not happen, for Parliament to commence impeachment proceedings against especially cabinet secretaries who steered the process of contracting the Adani deals. Riwruogno bende yango ni atamalo 70 mar osuru ma sirikal choko kod atamalo 50 mar bajet ma higa ka higa dhi mane e gope mag sirikal ma ok chenro mag dongruok. Gidhi nyime ka giwacho ni gin gi nonro mowuok kuom jolony e weche mag uchumi ni gowi ma piny Kenya ni godo ohew mwandu duto mag piny owacho. Approximately over 70% of the nation's tax revenues and almost 50% of our budget are allocated to servicing debt, far outpacing the aggregate funding allocations to all critical services in health, in education, in social protection. We have received reports by other experts that our GDP could be well below 10 trillion. That means we are borrowing way above our GDP. Kuom mano, okoa uchumi dwaro ni od bura mamalo owit oko paro mora mora ma ochwalnegi mageto olo gowi. Kaka timo mano, to onengo gingi kaka ginyalo duoko chien omenda ma sirikal tiyogo. We are calling on Parliament to stop the proposed approval of the continued and excessive borrowing against debt anchors by undertaking, one,
by ensuring that that particular proposal within the Public Finance Management Act does not pass. And secondly, instead of allowing the government to borrow unabated, instead to put very, very strong measures to reduce expenditure and cut the interest charged on domestic debt. Frederick Omondi, Ramogi TV. Don bura mar ODM chano timo welo mag tarik 27 juma manyien kendo jokanyo ojiwo mondo mi owuog oko matawo chenrono e yor kwe. Ojende mag ODM bende koro wuok oko mar jiwo jowetegi owuog oko kendo bedo gi duol e yierono okale manyo lewo mag telo. Jafwambo mar Walter Mbaga nochopo e nyasi mane gibago Kamkunji, Kibra e kaunti ma Nairobi. Ikinde nyasi mane obagi kar chung' od bura ma Kibra e alap ma Kamkunji, kama ojende mag ODM miluongo ni Movement for the Defense and Democracy MDD kotelnegi kod Victor Marinde oko ni en kinde ma ODM dhi time yiero mag kor gwenge kendo nyaka time e yor kwe. Na tunajua nyinyi wote wenye mko hapa tumeregister kama wanachama cha ODM and we are going to participate in the elections of 27. So ya kwanza, vijana wetu wote wajitokeze on 27th wa participate for the grassroots elections za ODM. Ya pili, vijana wetu wakuwe peaceful siku ya election on 27 ya chama cha ODM. Wakati wa vijana ni sasa hivi. Vijana nawaambia kwamba chama kubwa katika kontinent hii ya Afrika ni chama cha ODM. Lero ni ikruok makare osetim kendo onge jok mabiro kelo tulo e kinde yiero mag kor gwengego. Kagitel ni jodak oyangore ma ok ginyalo rodhore giwegi. Lazima kukuwe na mabadiliko ndani ya chama cha chungwa. Kwamba kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko haya hayajakuwa kwamba yanaweza kusaidia chama. Tunapoenda kwa uchaguzi ambao uko tarehe 27, huu uchaguzi ni uchaguzi wa polling center. Tafadhalini, uchaguzi wa polling center tunajuana sisi wenyewe, hakuna mtu mgeni anakuja pale na kura itapigwa na sisi wana Kibra. Ojende mag ODM go okoni jok matindo ema koro ni kod thuolo mar dongo duond bura mar ODM kendo kete mongirore mo e duond buche mamoko. Tunaenda uchaguzi ya ODM tarehe 27. Mwenye najua kwamba anaogopa uchaguzi aende kwake. Sisi tunajipanga katika grassroots level mpaka juu. Tuturua vijana wetu na Gimalawi duare ODM tisoyo ne mna kamacha titimo ne kamano titimo kama Don buch ODM ikore ne yiero mag jotelo mag kor gwenge tarik 27 dwe ni ma en tich adek kendo bod matayo yiero go nyocho selando ayanga chenrono. Hawa viongozi ambao mnaenda kupata ndio viongozi ambao wataendeleza chama cha chungwa endapo baba atakuwa hayuko. Na mimi nataka kupatia serikali 72 hours walete hiyo mambo ya IBC. Upogore kod yiero mag ODM, rawere bende uchiwo siem ne ja od bura ma Mumias Peter Salasia mondo go siasa mamuol ma okelo thuwe e kind joera mag duond buche. Mnajua Salasia kila siku akiamka ni kutusi Raila. Nataka nimpe notice leo tukiwa hapa Kibra. Salasia yeye kama anadharau baba Raila Amolo Odinga ajue kwamba sisi kama jeshi la baba. Walter Mbaga, Ramogi TV. Obila e kaunti ma Homa Bay ondhiyo miyo moro ma jahigni 28 ma itudo gi nek mar nyathine ma jajombe ariyo kende kar dak ma Kadel e sub county mar Rachuonyo North. Miyo no ma en min nyithindo adek itudo gi nek mar nyathino ma wuoyi e ode kapok okawo ringre kendo owito e puoth oduma. Komanda mar obila e sub county mar Rachuonyo North Lydia Patiye olero ni miyo no nyo jogweng' oneno ka donje puodho no koting'o nyathino ma gikone no ojwang' e puodho kanyo. A mother recently gave birth
to a baby, and the mother was seen getting into a maize plantation at Kadel area, and later the members of public saw her without the child. So this prompted the members of the public to intervene and try to establish where the child is. Later on, the mother took the members of the public to where she has dumped the baby in a maize plantation. Walimpiga-piga. That is how she was able to provide that information, and she was taken to Kadel police post, where we were able to rearrest her, and currently she is in our custody, waiting to be taken to the court. Regardless of the challenges in life, it is important that we keep our children as gifts. The children belong to the community. It is proper that we take care of our children. Daika na pago chiko nyakorom gajuang bang sa chilo na diamo chendo enatilero kamano kuma edukete mana kera Ramogi TV min pilot mandhiwa wachoni en kanyo gi nyar god mesa gi jakom jopur tiang mandhiwa Rafael Owino Otiri wachoni weche gi chopo ne yo makare kendo mora ahinya gi chendo ni Maratil kabiano kacha ute mara lungo ne Madhena Emesa kantiere gwengo mar Kadel Karachuonyo gintie kodwa chendo. Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi nyisa kacha chane kato bedo ni Ruto nolando ne o cancel deal maradani wach airport to mano pokoro moganda jo Kenya gidwaro mondo miadani mani e chief gesha bende o cancel wachoni okinyal turo badi yena chiel to ewe moko kati dwaro ni opamni mano pacha Faith Mzomo haya kato wacho kanyo ne engi jatelo ne gidhok malombo ji kendo wacho kanyo ni mano chal ka gima mo tero go ganda jo Kenya gin kanyo wacho na komos ne Ken Msafi Marienga Ulore neno bende Elisha Odhiambo isakachane mano jakabudho ntio Luande Village wacho ni ochuno wacho ni oluwo weche manyien entiere kodwa chendo gi Eddie John Willa Matete mar Asembo Nyagoko Baba Twins maro onjinyo wacho ni jatan piny Kenya odhiadhi mbele gi golo chiwo kako wacho no lakini opari kanisa moko bende kamoting'o msalaba. Hero kamano oyo matin Mandra Til hikidhi mabor. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Neo pidhogi gihera. Adwani ulos kindu. Iwinja? Nomiyogi kar dak kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na nyo sama tinu dhao nularo mwandu. Iko heshima. Odhisa mika luor tami luor lakini odhiso onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Omeratinda. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, ne hera mar miyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kero nyakorom gajuang chendo enda tilo adhi mbele gi weche manyien. Moko kuom familia mane koth mapek manochwe pacho ka muko utegi mag dak e kaunti ma Homa Bay pod chunygi dangne kaluwore gi onge mar kunde jot malongo maginyalo dak gi nyithindgi nyaka ne masira mar oula ywer utegi. Familia go wacho ni kata doko ne giyudo kony mag chiemo kowuok kuom sirikal kod riwruoge mamoko kwayo margi maduong'. En mondo mi piny owacho yie omany kaka nyalo gedonegi mondo mi ngimagi odoge wang'e. Ali Abich ne giler koya kaunti ma Homa Bay.
Kata odoko ni sirikal kod riwruoge mopogore osebedo ka chulo kony mag chiemo kinde masira mar oula ne familia ma pi oula ne odare miregi. Thoth familia go nyato mago ma pi oula ne muko utegi e kaunti ma Homa Bay kalure kod koth mapek mane chue pachoka pod ni kod pek e yore mag dak nyaka ne pi oula ruom butegi piny. Moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka dare utegi higa ka higa ywak ni nyaka ne oula ywer utegi mag dak ok gin maber kalure gi yuto margi mane piny mok nyalo miyo gi teko mar gero ute manyien. An pok adok e oda nyaka sani nikech kwa pi mapong' higa ka higa to kendo ogonwa udi piny. Sani adak mana od mama moro motho ema dhi adak ode. Ruth Anyango mawuok e gweng' ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo, gweng' ma bende nachiel kuom kuonde ma oula thoro dare jopiny higa ka higa e kaunti ni, wacho ni koro en higa achiel ka onge kod kar jot malong'o monyalo dake kod nyithinde nyaka ne odi ruombre piny nikech masira mar oula. Pok adok e ot pi nodara kaka konyra onge ayude mabati mondo aged godo. Asebedo oko higa achiel kapok ayudo kaka konyra an gi nyithindo kaka konyra onge. Koro konya uru ayud kaka konyora mondo adagi. An gi nyithindo kaka chiem bende onge. Familia gi wacho ni koro doko ne giyudo kony mag chiemo to dwaro margi en mondo sirikal omany kaka inyalo gernegi mondo gidog e ngimagi mapile. Jotendwa mokelonwa chiemo sani wagonwa erokamano to gima kwa maduong' ne konywa kaka dwagedi kaka dwayudo bati madwager go udi. To koro kanyo ema neno ka wane gi pek ahinya kar ot no. To miwa mabati wager go udi mondo wan be wayude kama wanyalo jote gi nyithindo. Wawinjo matek. Pek ma familia gi kale nyaka ne pi oula keth mwandugi bende migepe ma opogore wacho ni dwaro margi en mondo tiek chuoth wacho oula mosebedo ka chendo alworano kod kaka inyalo resi familia mane utegi oruombore piny. Wasebedo gi tabu osodo ka kuom kinde mang'eny ka koth ochwe malo ikisi kucho kendo makaricho to riva miriu pong' kochopo mwalo kaendi to oko makuonde duto tene bedo gi flood ma ji daro to cham kethore to ute gik moko kethore. Seoro kwayo machalo kamago kendo ka dipo ni wayudo moro amora mabiro kata konyo ji e gero ute gik machalo kaka joma nowito yoregi mag yuto, joma samoro nowito puothegi, ka wayudo konygo to wachwalogi ne jowa e kinde mwayudogi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mon lieta miche gwenge mag Kano, Kasule, Kardak, ma Kisumu East Sub-County noyudo puonj kod lony mag chiemo kowuok kuom riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar rito kwe Dr. Raymond Omolo e nyasi manotelo gi jakom duond bura mar UDA kaunti ma Kisumu George Ayugi dwaro ne oneno mar siro mond liete mondo mi oyud yore mag konyruok e ngimagi. Wacho ni chenro ma kamano manomakore gi rapar mar mosendo Mama Filgona Ayugi mane en jakanyo matene mar UDA geto jiwo yore reso nyithind kiye kod mond liete. Bende no kwa Uganda luo mondo mi osir lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo mi dongruoge makare umed chopo ne Uganda. The widow program ni konyo jogo ma chuogi otho onge kaachiel gi nyithi kiye. Ten gima osebedo katimore higa ka higa kendo en program ma sama wawuoyo ni actually I was talking to one of the director of the National Housing Wakili Joshua Nyamori. The program had been taken over now by the state. The widow program is now run by the under State House. One gi two wings. Nitiere mar party ma yedo ka samoro wachiwo umbrellas ne mon ma uso e chiro ma samoro chieng' chamo kata koth nyalo bedo ni goyo. And wagero shades ne boda boda gibiluongo ni bottom up economic model. Watemo empower joman piny ka mondo timre nade be mondo obi malo. Moko mriroge makelo ratiro mar joma mine kaunti ma Siaya ochako chenro mar jiwo joma mine mondo mi odonjre e chenro mag loso chike makonyo gawo midhiero ma ikelo gi lokruok chako lwasi. Riwruoge oriwo Siaya Muungano Network, Lamu Women Alliance, Crown Trust kod Women Empowerment Link geto chiwo thuolo ne mine mar somo paro kendo nyiso chenro magisebedo godo e gawo midhiero mag lokruok chako lwasi. Magitimo okalo kuom chenro motesi ni Voices on Climate Action VCA kabende gijiwo mine donjore chenro mag pur mageto loso kor lwasi kaachiel gi chenro mamoko. Ne giwuoyo nyasi mar jiwo lwenj kedo gi midhiero mag kelo gi lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Siaya. Organizations aim marwa en ni mondo wa empower women
particularly in shaping policies and decision making in climate change. Koro wangeni mine kale impacts mag climate change gin disproportionately affected gi climate change. Koro wabiro kai ni mondo wamigi platform mondo gi share their stories, gi showcase initiatives magin godo mopogore mar address climate change, to pia gi influence policies magin gender responsive. Nyaka ne sia muungano network chak timo program gi mar Voices on Climate Action masebedo kaka champion kodgi advocate for climate justice through smart agricultural practices. Practices magwa mag agriculture matimo asiolado gin mago makonyo gengo kor lwasi ama dak kata ka lokruok obede kor lwasi wanyalo dak ka watimo gigewa ma ok wabed affected. Mago mag tuke club ma Nairobi United no dhi nyime gi duoko makare tuke adhula lig ma piny ma National Super League bang' lo club mar Fortune Sacco gonde 2-0 e alap ma Kenyaga Stadium County ma Kerugoya. E alap ma Moi Stadium Kisumu, club mar Kisumu All Stars noyudo loch margi mar adek season ni bang' lo club mar Viga Bullets gonde 3-0. Jatugo Steve Brown nolo ne Otenga gol mokwongo e dakika mar 45 kapok Otieno Steve loyo gol mar 2 ne All Stars. Omatek Kevin nolo ne Otenga gol mogik ma chwalogi nyaka e thuolo mar 9 e chung mar timbe. Tugo moko club mar Luanda Villa nowuok amodhi 2-2 gi Sam West. FC Kibra nolo club mar MSV gonde 3-1. 3KF biro tieko jumane ka gin e thuolo mar 3 tok lo club mar Muhoroni Youth FC gol 1-0 e alap ma Moi Stadium Embu. Anyalo wacho win makawuono nosachako locho, wadhi walocho Diani, wachako duogo to loya Kai against Nairobi United, wadhi Muhoroni wakao point achiel. Koro win makawuono nen muhimu sana kuomwa. So wigni wasabedo kwa plan ne win ni. Pani jotugo gitio matek magiyudo win makawuono. Jatugo mar Yembo ne tim mar Hyundai Thierry Neville no ndiko rekod mare tok loyo kombe mare mokwongo e piem mag WRC ka tim mar Toyota no okawo kombe mar tim makanyakla e kinde mane